Motende kod weche mag arita kwe ni piny owacho lando ni onge wuotho tieno e gwenge mag jolweny kod obila dhi tayo pedha mar kuo kod jomaundu manyayo kuo mag jamni kendo rocho arita kwe counties moko mayudore nyandwat mar Hoho mar Okak. Chik mar kumo wuotho gol bang' jatend piny William Ruto nyolando ni jolweny kod obila dhi go tach e gwengego nyaka arita chieng' doge wang'e. Bang' jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo rwak lepgi mag lweny kendo gidhi girakre kod arife ma pachgi gala ma osebedo karocho arita kwe counties mayudore nyandwat mar Hoho mar Okak. Kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned. Chenro koro sechak keti mar neno ni apedha no otim mondo neni orakruok kaka dwarore kod jomaundu ma chich ni gin jokuo jamni e gwenge makono. Piny owacho kokale oboke moyiedhi ma ogol kod jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki okumo wuotho seche mag otieno kod chokruoge mag unji e moko kuom gwenge mayudore e kaunti auchiel ma arita kwe osebedo e mbek. Oboke na oyango ni e kaunti ma Turkana wuotho kume sub kaunti ma Turkana South, Turkana East kod Loima. E kaunti ma West Pokot onge japiny mibiro yiene wuotho tieno e sub kaunti ma Pokot North kod Sigor maduto yudore e ngegu mar Gengaora Matakwel. Piny owacho bende okumo wuotho tieno e sub kaunti ma Marakwet East kod Marakwet West duto e kaunti ma Elgeyo Marakwet. E kaunti ma Baringo jodak ma Mukutani, Muchongoi, Bartabwa, Tiati East kod Tiati West ok bi yiene gi wuotho seche mag otieno. Chikno bende idhi tigo jodak ma Olmoran, Ngarua kod Mukogodo e kaunti ma Laikipia. Kai kaunti ma Samburu jodak ma Loroki bende onyis ni kik chieng' podnegi oko. Oboke no kata kamano oyango ni joma timo tije ma oyiedhi kaka lakteche, apisa mag loch nanga, jokanyo mag kembe mopwodhi ma uso yedhe, jofwambo kod ute fwambo mopwodhi kod kembe mopwodhi ne timo tije moyiedhi kaka mag pi, teko sitima, mag wuodhe ndeke, joked gi mach, joyal buche mag doho mamalo, joma keyo chiemo e kinde mamoko to yiene gidhi nyime gi tich kata mane seche mag otieno mokume wuothe gwenge makono. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende kokale oboke moyiedho yango ni jolweny dhi molo e gwengego mar rakore kod jomaundu kiny tich adek tarik 15 mar dwe mar ariyo. E kinde ma piny owacho keto chenro mar kedo kod rochruok arita kwe gwenge makono, moko kuom jopiny ma Samburu ojiwo apisa mag arita mondo orakre kod arife ma pachgi gala go e bunge kama giponde kendo kik gidhi e bombe ka giwacho ni ma nyalo rocho ohala maggi. Na ninaomba tu kwamba hii curfew basi ianze katika ile valley, the valley of death, badala tu ya kuingia kwa mataon na kuumiza ma innocent. Kuna wahalifu ambao wanajulikana pahali wako, kwa sababu sasa wanapokuja town wanakuja kuharibia biashara zao. Inastahili waende huku pahali kuna wale wahalifu, waanze kupambana na wahalifu, wawakamate. Na ningeomba rais ingewezekana wangeweza kuweka hii curfew hata boda, wanajeshi wakaweza kukaa boda kutoka mwanzo mpaka mwanzo, ndio suluhisho iweze kupatikana. Jodak ma Laikipia kata kamano wako kang' mar tero jolweny e gwengego kagikoni mano e yo makende madhi konyo duoko arita kare. Kwa wananchi wetu wa Olmoran na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya curfew tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa ile hali sisi ndio tunapigwa nao majagiri. Hii curfew, na nitazidi kusihi watu wa Githega Ward tushirikiane na serikali ili tuwape information ile inafaa, na pia kando na hayo tuweze kutii zile sheria ambazo zinakuja na hiyo operation, ili tusije tukawa na mtu ambaye amejeruhiwa ama mtu ambaye amepata shida kutokana na hiyo operation. Jopiny bende koro kwa mondo lurege chik moketi kendo giduoke lwet piny owacho gige lweny magengo ataro mar chik. Wale wananchi, wale majangiri au mtu yeyote ambaye amemiliki bunduki kiharamu aweze kurejesha hiyo bunduki haramu na risasi anazo au zana zote zile za kivita, magwada ya kiaskari, magwada ya kijeshi au magwada yoyote aweze kurejesha kwa serikali. E kinde makoro piny owacho okalake ni nyaka gitiek jomaundu marocho arita. Geno en ni apisa madhi timo pedha mar seko jokuo jamni biro timo tijgi ka gidewo ratiro mag jopiny e gwenge makono.